Erokamano nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo mwakeloni chenro mar 111. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Wantiere e gweng' ma Kabuoch Kobita e kaunti ma Homa Bay ema wantiere odhiambo ma kawuono ni endi ma wadwa ni watwagie. Gima wadwa ni wawuoye nyakwar Mgajwang' odhiambo masani wadwa wuoye ngeche mag dholuo. Ngeche mag dholuo ma joluo ne tiyo godo e mbaka megi kata yore megi mag tudruok mano e gima wadwa ni wagoye mbaka odhiambo ma kawuono ni endi. An ka gi jodongo ma ang' wanawuogo kaendi, wan gi dani ka to wan gi jodongo ma bende ang' wanawuogo kaendi. An owuon abiro miyogi thuolo mondo mi giyangre neu nikech an an mana wende gweng' ni endi, gin gin e weg gweng' ka. Wadwa chako gi jaduong' Matu, inyalo miyo jopiny nyingi. O, Rabala an nyinga giluongo Elis Okoth Rajode. An jaduong' modak Lwanda, Chiefs Kambi, Kabuoch Kobita, Erokamano. e bwo Ndhiwa Sap. Erokamano. Haya, wadhi nyime. Gi nyinga an Chrysanthus Oyier Asoyo. Aja Kabuoch Kawuor to wadak mokiewo gi Kobita. Ma sani awuoyo e Kobita. Erokamano. Ero uru kamano. Erokamano. Koro e- in- inya inyalo wuoyo awuoya. An nyinga Yunita Wino, jaoda mokenda Joshua Owiyo Uko. A ang'iya Paris, e dhoot mar Kawuok. Bas, nyakwar Ng'ajwang' bang' winjo ler mar weche kowuok kuom jodongo, jodongo osenyisowa nondgi, osenyisowa nyingegi. Apa ni koro wachako achaka gi weche mag ngeche mag dholuo mana rik ang'isi cha kata mana rik awuoyonu e chande. Wan kaendi gi ngeche modhuro mapani jaduong' ka jaduong' kata ng'ato ka ng'ato biro golo pache kaendi e wi ngeche ma wan godo ni endi. O, wan gi ngero moro e piny luo kaendi ni obaro nyawasare. Eh, obaro nyawasare tiende tiende nang'o? Obaro nyawasare en tiende ni ing'ama wuoyo awuoya oyuma ma ok ong'e gima wacho, ibaro abara gi weche wecheni iwuon. Ma wach mopenji ok iwachi, ibaro mana gi wecheni iwuon. Mano e tiende ni obaro nyawasare. Obaro nyawasare. To ngero ni nigoye mar puonjo ang'o? Ngero ni nigoye mondo ji obed mobolore, ichiko iti ka ng'ato wachoni gimoro, ting'eyo gima inyalo duoke. Eh. Ma ok isik mana gi weche meki ni ibaro abara gi weche gi. Iwacho iwacho gima ing'e ni nyalo konyo ji te. Gima nyalo konyo ji te. Eh. Eh, tiend obaro nyawasare. Obaro nyawasare. Nyakwar Mojanga pani iwinjo. Wan gi ngero moro e piny Luo. Ung'e e piny Luo te. Counties ang'wen mag piny Luo, mano Homa Bay, Migori, Siaya gi Kisumu, ong'e ngero ni obaro nyawasare. Iwinjo ka Dani olero maber, nobaro nyawasare ne en ngero mane itiyo godo e puonjo oganda mondo mi kik gibed joma bara abara gi wechegi. Ng'ato osieko mana gi gima mana timbe moko mag machienglo kata timbe moko magalagala ma samoro ok nyal konyo e kelo dongruok ne jomoko. Koro mago e joma niluongo ni obaro nyawasare. En iyudo ni gima ji goye mbaka cha, gima ji wuoye mar kelo dongruok cha, en kosieko to osieko mana gi meke mana machamba choche ma kuma gitimo bende en owuon ema ong'eyo. Ma e joma ne isiemo ni aa, kik ilokri obaro nyawasare e kuom, kuom oganda. Nyaka iwach mana gik moko moluwore gi gik mane ji wuoye to ok gigi misieko godo mobaro abara mopogore gi gik mane ji wuoye go endo. Aparo ni mano e kaka ne itiyo kod ngero no endo kendo ne itiyo kode e siemo wang' jogo ma timbegi ok oluwore e laini gi timbe jomamoko. Timbegi ok oluwore kata timbegi ok donj gi timbe jomamoko. Mago e joma ne iluongo ni ilokori obaro nyawasare nikech timbeni pogore gi timbe jomamoko. O, tin tin ok midekre. Tin tin ok midekre en dholuo mane wuok ka ng'ato moro nyadundo to ng'ama bor one neno ni kone ni nyako tin tin ok midekre kaka in e kaka Nyasaye ochweyi mano e tiende tin tin ok midekre. To mondo mi ne ng'ato mondo mi ne ng'ato chop kama dwa tiyo gi ngero ni endi en ni ng'ama tin tin ni ninene nade? Ng'ama tin tin ni neno Inyalo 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 lero bende lero Eh, kama. kanyo anyalo lero matin Rabala. Tin tin ok midekre en gi keche mang'eny. Yani noluwore gi weche mag nyithindo. Nyathi moro nyalo tugo gi wadgi to okone wadgi ni ing'e ni an kik iwe nyathi tin ni dang' igoya. Wanyalo gore aga kodi. Mano ne dholuo mane jora mane Joramogi nong'eyo. Ne wach tin tin ok midekre tiende ng'eny. E, nikech machielo bende ng'ato noyombo ng'ato gi ng'wech to wacho ni ing'e ni yomba yomba ni ok inyal yomba nikech nineno nathin. Mano e tie tin tin nyamidek midek. Ni ngero ni endi nigoye mar chiwo puonj ne jogo man gachaya kuom jogo ma dendgi tindo. Ni kaka dende tin tin noendo ok onyiso ni ofuwo. En bende oriek arieka mana kaka jomoko ma samoro nyalo bedo ni chwe kata dendgi dongo. Koro ok onego bed ni ikawe ni ofuwo nikech del matin tin noendo. Kata ok onego bed ni ikawe ni oonge teko nikech dende koro tin tin. Gima nyaka wang'e en ni en bende nitie mana teko ma Nyasaye omiye kanyo kata rieko moro ma Nyasaye omiye kanyo ma samoro nyalo logo ng'ama dende ng'eny. Waseneno jomoko biyudo ni ng'ato dende tin tin kamano, tiyudo ka samoro en gi dongruok maber ahinya kata maloyo ng'ama dende ng'eny chande, opuro puothe mana kaka jomamoko puro puothegi giendi. Iyudo samoro kata tijege go odhi otimo tijege ma kaka jomamoko gendo. Samoro bedo ka en gi rieko mang'eny, Nyasaye omiye rieko mang'eny maloyo ng'ama dende ng'eny chande, kata iyudo ka gik motimo, otimo gik mabeyo maloyo ng'atno endo ma dende ng'eny chande. Koro ne en ngero mane isiemogo joma ne dendgi dongo mane en gachaya ni kik icha ng'ato nikech ng'ato dende tin tin. Ma ema joluo nowacho ni tin tin kare ok en midekre. Midekre en tuo. Koro kineno ng'ato ka dende tin tin ok nyiso ni a notuo, a ok otuo. Ongima ngima, mane kaka Nyasaye notime nade? E kaka Nyasaye nochweye. Koro kik iseye kata kik ichaye e yo moro amora. Thothne adong' adonga rom gi nera. Thotinda adong' adonga rom gi nera. James Rabala ne en wach manigayigo. Idwa wuotho amuma ma dalawa koch inwang'ie. Dala gi ng'ane koch inwang'ie. Ka ae tiwacho ni niya. Ai, tho nyathini romowa gi bayi miere. Tho tinda adong adong arom gi nera. Mano achiel. Ariyo ni ma. Tho tinda adong adong arom gi nera. Nyo pod anyathi. To merwa monyuola odhi koda ka nera kuma nonyuomie merwa ni. To kayudo ka nera ni to ng'ama tindo osedongo mabor nyowuoyo. Akoni tho tinda adong adong arom gi nera. Mondo mi anenra nabedo maduong' kaka nera ni. Nikech an to pod ayot atin. Ma ngeche tiende tho tinda adong adong arom gi nera. Kamano. Jaduong' nitie gima inyalo medo kuome? Dholuoche gi ne ging'eny kuom joluo mane machon, jodongo machon ne kelogi. Mana kama jalo loso, kama jaduong' no owuoye, owuoye adieri. To nikech ne nwang'o ni weche mane chalo kamano, ne deye machon ema ne puonjo ji. Kane gibedo piny ka nyikwaye nitie obedo koro oluwore. To okone nyakwara ni in, aneni, we timburi gi timbe moko manono. Nikech jali ochalo gi ner mare. Koro an mane wachna kodu nyikwaya, nomiyo nawacho ni in thotinda adonga adonga rom gi nera. Koro jodongo mine machon mane wacho wechego ne gin jodongo ma mine machon mane kwabedo piny to ne puonjowa weche machalo kamano. Manyiso ni dholuo ni endi ne en dholuo mane ng'ato nyiso godo gombo mare. Nyathi nyiso go gombo mare ni embe chieng' moro, gombo mare ni ogombo ni chieng' moro odongo odongo orom gi nergi ka nergi odongo maraborano. Kamano. Koro nyiso gombo mar rowere matindo kata nyithindo matindo ni gimbe gigombo chieng' moro gibede joma dongo kaka joma dongo mamoko ma gineno go endo. Kamano. Bas nyakwara Mojang pani winjo ngero ni endi kata dholuo ni endi ne itiyo godo kuom jogo ma samoro ne hikgi tindo. Iwacho ni chakruok mar ngero ni endi ne en nowuok kuom nyathi moro mane odhi ka negi to ne oyudo ka nergi osedongo mobedo ng'ama nergi en ng'ama koro ng'ama duong' marabora to en to tin. Koro ema nowacho ni atho tinda adongo adongo aromie gi nera. Tiende chunye nogombo ni embe chieng' moro ka Nyasaye diyie, dong Nyasaye di chieng' moro wene e ngimane, odongi obed maduong' mondo orom gi nergi. Mano e kama ngerono nochakore godo, ma joluo koro nochako tiyo kode ni thothne adongo adongo arom gi nera. Matiende ni yani en ngero manyiso geno ma joma tindo ni godo. Joma tindo bende gombo ni chieng' moro gimbe gibedie madongo marom gi neregi ka neregi romo, gidonge girom gi wuonegi, gidonge girom gi minegi. To samoro bende ok dongo kata kuom del, samoro ginyalo gombo mondo mi gibed gi dongruok machal gi mag jonyuolgigo, kata dongruok machal gi mar nergi. Ka samoro nergi nong'iewo gari, en be chieng' moro odongie, en bende ong'iewe gari. Ka nergi nong'iewo, kata ka nergi nong'iewo ndiga, Emi chieng' moro odongi obed ng'ama duong' ma koro bende nyalo bedo gi lwete manyalo ng'iyo ndike moro, kata nyalo gero ode moro maber, kata nyalo bedo gi mwandune moko. Mano e gombo mane rowere matindo go kata nyathi matin manowacho ngero noendo no ne tiyo godo e nyiso ni embe gombo mare mar higni mabiro ni chieng' moro ochale gi jomoko madongo ma ngimagi osedhi maber. Mano e kama joluo noyudo tie ngero ni endi thotinda adong adongi arom gi nera. Tiende ni geno mara en ni chieng' moro amba abedie dhano mana kaka jomamoko ma koro higi dongo maloya. Dier ng'eyi ok iluok kendi. Kamano James Rabala. Kwase wad gachieng'. Iwachona gima winjo. Ka dier ng'eyi ok iluok kendi. En e namna ma ok dichiel. Mokwongo achako niya. Iluokori achak tiir kaka ji wache. Ni to kiluokori ting'e ni kagogi kuti rudho minena rudho kuwuok maler. To ka dier ng'eyi ku, kuonde moko lweti ok chopie. Mano wach namba 1. Wach namba 2, dier ng'eyi ok iluok kendi. Tiende niya, kaka inenori kama intie no, ochalo wang'i ok none dier ng'eyi. Koro kata ng'eyi kuno ruodho kata kalango mako dier ng'eyi, an ema neno ni to ok ine. Nomiyo gongero niya, dier ng'eyi ok iluok kendi. In emirudho nago gi kidi kwa luokore kodi ni to Rabala. Ineno ang'eya nobo tuch maber. Tikani pok otuch maber. Kaka wan chon waluokore gi kidi ema nwarudhorego. Kel kidi no arudhni go dier ng'eyi mondo owuog maler. Kaeto in Rabala kwase in mineno niya, jowa gini ngero gini ng'ani ok nyal kende. E an makoro anyalo. Tiende ni dier ng'eyi ok nirudh kendi. Mano ariyo. Adek ne ma. Dier ng'eyi ok nirudh kendi. Ibed jathieth ne waluongo chon kapod wan e pinyni gi kwerewa. Ni in ajuoga. An to kabiro tigonaga ginyisa niya. Dalani gima chando dalani e nyocha inego nyathi owadu ema chando dalani. To in emilosona. To abe an ajuoga ka in. An maga gi to ok ane. In emibiro ithiedha. In ajuoga wadwa cha. Oulo ni dier ng'eyi ok iluok kendi. Ka wadwa moro nitie madigi ngesi ongesi. Awinjo kanyo ni tiende ni kare gima timi in iwuon ok ine. Gima timi timore e dendi kanyo. In owuon ok inyal nene. Ng'ama chielo biro nene mana kaka iwinjo kogoro go ngero ni ajuoke machon mane thiedho ji chon ne iyudo ni othiedho ajuoga wadgi. Ajuoga wadgi ni bung'e mana yath nyalo onego bed ni othiedhore to nikech en owuon ok onyal neno tuo momake kata ok onyal neno gima ni kuome. Koro oluongo mana ajuoga machielo kata jathieth machielo ema biro thiedhe nikech en owuon ok onyal thiedhore kende. Kata mana e piny Waswahili bende gigo ngero machalo kamano. Nitie ngelo moro e piny Waswahili ni mganga jigangi. Tiende ni ng'atno endo ma en owuon ojathieth ok onyal thiedhore kende. Nyaka omany mana ng'ama chielo ema biro thiedhe nikech gima ni kuomi samoro ok ine. Chalo richo. Richo samoro iwinjo mana ka ji ema kuodhi e kor gweng' ni kiti rach. In owuon ok ine ni kiti rach. Koro ji ema kuodhi ni kiti rach kata jomoko ema ng'isi ni omera kiti ni to onego iloke, kiti ni onego iloke. To in owuon ineno to kita mane maloko yawa. Dak ane ka be kita rach kaka uwacho no endo. Tiende ni richo man kuomi ok ine. Ng'ama chielo cha ema biro neno richo man kuomi kendo en mobiro golo richono kuomi. Mane tie dier ng'eyi no ok inyal luoko kendi in iwuon. Nyaka ng'at machielo ema bi luokni dier ng'eyi no endo. Nitie kama ng'ato nyalo medo? Kanyo kama ng'ato nyalo medo onge nikech jaduong' nolere nikech ing'eyo ni mano bende kit dier ng'eyi ok iluok kendi. Jathieth ok nyal thiedhore kende. Ok othiedhe kende. Nyaka jathieth wadgi ema time nade ema mondo othiedhe. Ma e ngero ni ema ne joluo machon joma chon noneno. Nikech mano e kaka en. Gima timore kuomi jodongo kar wayiere gimoro achiel ni gima timore kuomi in iwuon ok inyal loyo. Gima timore kuomi in iwuon ok inyal tieko. Ng'at machielo ema biro tieko ni godo nikech mar dier ng'eyi Ok ninyal luoko kendi. To kata ma dier ng'eyi no ok ndigwony kendi, ng'ate ema gwonyonigo dier ng'eyi no. Nikech lweti ni mondo mi odolre mochop kama dier ng'eyi no owuon owuon nogwonyo, tek. Matiende niya, midhiero mogore kuomi, nyaka igo mana uwi niya midhiero moro ogore kuoma, bi ukonya, to ji biro konyi. Sida mogore kuomi, nyaka iwuog mana oko kiwacho ni jokama, anto sida moro ogore kuoma e dalana ka, jokama bi ukonya. Koro ji yuoro yuoro kama en endo jogweng'u chocho ka to jogweng'u konyi. Ok inyal yaro agogi ni an ing'e ni abiro konyora kenda, nikech ang'o? Tek ahinya mondo mi ng'ato okonyre ga kende. Mano emomiyo Nyasaye noketo ni ji dak, chakre ji nyalo dak ji 2, ji 3, 4, 5, 6 kata 10 kamano. Mar mondo mi ka sida kata midhiero ogore kuom ng'ato, to ji nyalo chokore to ji konyo ng'ani endi. Mano emomiyo ji ne dak kanyakla. Nitie ngero moro ka. En ngero ma bende jomoko ne tiyo kata kode kaka wer. Awe awernugo kata nyisugo uwinjie. Oyundi ni bimoti, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni dhi regi, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni dhi gweti, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni dhi tedi, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni bi chiem, oyundi ni swe swe. Oyundi osieko, chiemo to koro dwaro. Wuo, Oyundi no ne ni en winyo mayot. Manyalo dhi kamoro piyo piyo. Emomiyo nochake no oyundi ni dhi chiemo. Sama nodhi chiemo, ong'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Matiende ngero ni ne en joma igone, joma ng'oyo ng'oyo, joma yom yom. Oyom yom, okia tich, dhoge to mit. Kata puodho ok odhi to dhoge to chwadore sa sa. Puodho dhoge to chwadore sa sa. Imede kanyo. Dhoge to chwadore di. Oyundi ni bi chiem. Udong winje kaka kanyo chiegni na ka lweti ma e tawo to dhi e dhoge. E dhoge. Koro kuonde gi yudo koyundo landre mang'eny ma kimiye ka tich ma. Oyundi ok dwar, ohinge. To kichak inyise tijni owuon ma te ma koro chiegni go oyundi. Ma to koro ema oyundi mabor mokalo. To ka chiemo ni, ma to ringe ng'we kede. Koro adwa kelonu oyundi ni niya. Oyundo tim kuomi in dhano. Wadwa dhi ting'o tadero kojwang'. Joma sani to tinde kia tat dero. Kata tat ot. Maka lum dhi oe wang'a. An mano kuro kadhiye. To kopimo ni a ojwang' noseting'o tado motere e wi ot. Chiemo e cha koro jogo losnegi chiemo gi jomotiyo matek ahinya. Koro oneg negi gweno. Koro oneg negi gweno, oneg ma dhiang' kata diel. Kata oyundi chiegni to jomotiyo go oyundi dwa chiemo malowu. Dhoge mit malowu. Dhoge chwadore ma ne pok odwaro nwang'o e pinyni. Kuno go kombalu. Pap. Ung'eyo mbalu? Bath. Koro ma ema nomiyo ogo ningero ma king'ama riek ni in miwuoyo kuomi, to lok pachi mondo iti kaka wan wa joma be atiyo matek cha. Mondo we miyi batiso marach ni kamoro amora ok irome. Ato ma te wach. Ayie kodi jaduong'. Rabala kama jaduong' nolero mane en. To nikech gini notimore kuom joluo, to nikech kuom joma nyap. Ma ok ohero tich, en dhoge mit ohero mana chiemo. Ma ema ni iwacho ni oyundi ni bi chiem, oyundi dhi moti ni tienda lit. Koro gik moko duto te odwaro mana notimne, to en kogik sa chiemo to ogik machiegni. Osechopo machiegni. Koro ma e ngero mane joluo noneno. Momiyo ne joluo wacho ni oyundi tiende lit. Apani winjo gi iti nyakwara Magajwang', kik ibed jalno endo molokore oyundi. Oyundi ni ne ok en oyundi mar winyo mathin mineno e paro cha. Oyundi ne en in. En in kata an oyundi no. Ni igonwa ngero ni endi, oyundi ni endi ne en dhano mane yom yom. Ng'at ma yom yom ma iyudo niya okia tich. Nikech king'ise nodhi omoti ni en tiende lit, ok onyal dhi moto. Oyundi to kidhi tedi ni tiende lit. Oyundi ni dhi kulo ni tiende lit. To kara oyundi kare bi chiemwa ni swe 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 osechopo odwa chiemo. E kind oganda meno ji odak nitie joma wuor malich mokalo. Kendo en ng'ama dhoge mit ma chiemo no to ok nyal baye. Nitie joma chalo kamano, apani iseneno samoro e gweng'u kanyo. ng'at moro ma bende en chiemo ne mamit ne tich to ok onyal tiyo. Koro mage mane igone gi ngero machalo kamano mar siemo timbegi wachgi mar nyawono. Joluo ne go ngero ni mar siemo joma nyap mondo mi gibed jogo moridore motegno, manya tiyo motegno kaka joma moko, mondo gikel chiemo, mondo gibed gi chiemo kaka joma moko. Kik gibed jomoko mayom yom ma chiemo kende ma ging'eyo. King'ise to dhi motwa, an tienda lit. Ato dhi kulo, tienda lit. Ato dhi tedi, tienda lit. Ato bi chiem, swe swe swe, osechopo. Nego negi ngero ilano endo kaka yor siemogi, yor ywa itgi, ni nyaka gibed jogo mawuok oko kendo dhi tiyo mondo mi gibed gi chiemo kaka jomamoko, kik gibed joma yom yom, joma nyap maonge kata korgi gi wigi, kik ibed ng'ama nyap e kind oganda. Kik ichal goyundi mane nyap ma tich moro amora ok onyal, to chiemo to mitne, chiemo mit e lembe ma kaka tim onge. Mae mane igonegi ngero machalo kamaendi. Kane isiemogi godo mondo gibed joma oridore, jomotegno, joma jotich e kind oganda manyalo tiyo kaka joma moko, ok joma nyap mayom yom. Wan kod ngero machielo. Chogo motamo ondiek muodo, guok ok muodi. Chogo motamo ondiek muodo, guok ok muodi. Ma ler ane ngitie ngero no matin. Tiende niya, chogo en gima wuok kuom dhiang'. To ondiek en gima chamo dhiang' matieki ka ok ineno. Kendo lake tek malich. Kendo lake tek malich. To gima guok muodo, chogo ondiek ok bi dekogo. Sa achiel to oselal kode. Koro ondiek ne en ng'ama mayowa gigewa mwaseloso. To guok ne ng'ama wapidho gi chiembewa wawegi. Mano tiende ni chogo ma otamo ondiek, guok ok nyal. Jaduong' nitie kama inyalo medo kanyo? Dani oseleronwa maber kabisa. Kamano James Rabal. Chogo motamo ondiek muodo, guok ok muodi. Timbe ni osebedo marach dalawa ka. Onyuolwa kodi ka wan yawuoyi ang'wen kata adek. To kiorowa e tich, wuorwa orowa ni wadhi watim gini, in ok idhi kuro. Koro ka in ok idhi, wato wadhi watiyo ticha mwachopi, mwaduogi. Kaeto wuorwa koni niya, in ma ka ori tich to ok idwarni, in ikonyri kendi to ok ninwang' lwayo mar konyruok. To nikech isetamo wang' ji ok iwinj wach, to kisetamo wang' wuoru, ikalowa mikalo michwe oko, kaeto timbeni dhi bedo ma ok kaka timbe ji ma oko ka. To ji koni niya, ah, ini ichogo, ma ka in chogo to kata ondiek ok muodi. Ondiek ema muodo gik matek molo guok. Ma emomiyo nomiyo wach ma. Erokamano. Basi iwinjo ni chogo ma otamo ondiek muodo guok ok muodi. Ondiek ema ne lee manonge ni lake tek malich mokalo ma onge chogo moro amora manya chamo ti ondiek muodo. Ondiek nyalo muodo kata chok punda, ondiek nyalo muodo chok rombo, ondiek nyalo muodo chok dhiang', ondiek nyalo muodo gimoro amora ondiek nyalo chamo. Koro ochogo mane otamo ondiek muodo, iwacho ni guok to koro nok nyal muode. Nikech ang'o? Ondiek ema ne lake tek mogik. Ngero ni nigoyo ne nyithindo motamo wang' jonyuolgi. Nigo ne nyithindo motamo wang' jonyuolgi, en nyathi moro ma jiendeke, ma timbene richo richo, jonyuol osesieme, osewuoyo kode, motamore. Koro inyise ni ooyo, nikech ilokori chogo motamo ondiek muodo. An janyuolni ema wuoyo kodi, to itamo wang'a. Ng'e ni koro ng'ato ang'ata kare ok nyal bi puonji miwinji, ka an janyuolni an manyuoli mitamo wang'a ni. Nyiso ni koro jolibamba to ok ni puonji miwinji mibed dhano. Nikech in lokori chogo motamo ondiek muodo. Koro nyiso ni kare guok to koro ok nyal muodie ni chuth. Ka an owuon misetama kaka janyuolni, nyiso ni koro jomamoko to kare koro ok nyal konyi. Itamori akonya ma in piny ema timne timni nade? Piny ema chieng' ne puonji. Mano nisiemo godo nyithindo ma timbegi richo, ok giwinj jonyuol, ok giwinj joma onego bed ni gichiko negi itgi mondo giwinji. Gin gi barabara kama nende mane igonegi ngerono. Ooyo, wanane kaka nirum, waketo wang' wanane, nikech ere ilokori chogo motamo ondiek muodo. Koro guok to ne muodi nade? Ka ka guok ondiek ema ok nyal muodi, guok ne muodi nade? Tiende ni itamo jonyuol puonjo, nyiso to kara jopiny to ne puonjo e yo machalo nade? Samoro jo, yo ma jopiny dhi puonjigo dhi bedo yo marach, jopiny to koro dhi mana negi. Dhi puonji e yo marach. Aparo nyakwar Mgajwang' iseneno kaka igo jakuo. Jakuo samoro inyalo yudo ni en chogo motamo ondiek muodo. Notamo jonyuolne puonjo, jonyuol otemo wuoyo kode, otamore. Koro jopiny to koro dhi puonji e yo mane? Jopiny kawo mana tael to moko, to keto e ng'uti, tiole petrol, to mach kuomi. Itho mana kamano. Samoro obeti mana gi beti mokengi matindo tindo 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 ma wiyi ni yore, tiendegi ni yore, gachalo kamano eka jopiny samoro nyalo puonji. Samoro bende ogoyi garunge mobar wiyi, mano eka samoro jopiny nyalo puonji. Mae e ngero kaka nigone joma chalo kamano kaka yor puonjogi mondo gin be gibedie ji kaka jomamoko. Kik gibed jomoko ma jendeke, jomoko mobaro, jomoko ma timbegi yombe yombe, jomoko ma timbegi achach. Gibed jomoko ma timbegi oriere tir kendo jomoko malong'o ma dhano nyalo dak godo e kind oganda. Mae ema nigonegi ngero machal kod maendi. Bas Chakwar Majwang' mana kaka iwinjo noendo, wawacho ni pile pile gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Anyacha katiyo gi ngero cha, tho tinda adong' adong' arom gi nera. Watude kendo juma manyien mabuchako wabedo kod chenro machal kod maendi. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya.